kusoma e wach mondiki e Muma oh, mar kwan kwa neno ambayo imeandikwa katika kitabu cha Hesabu achiel. 1. Adwa ni wasom kar kwan matindo tindo auchiel mos mos ka wadhi. Nataka tusome ayaka ndogo 6 polepole tukienda. Amen. Amen. Wach madwa napuonji Neno nataka kulifundisha en ketho kambi. ni kuharibu kambi. Eh? Amen. Kambi. Kambi ni kambi ni ben dholuo asili. Kijaluo asili. Eh? En Kiswahili. Very good. Koro gi dholuo en ang'o? Eh? Bere kar jot. Kendo ng'ano yude kabisa kar jot. Amen. Amen. En kar Koro adwa napuonj ketho kar jot. Nataka nifundishe kuhusu kuharibu kambi. Amen. Amen. Kuonde jot Mahali pengi pa kuisha makambi wan go mang'eny kendo mopogore opogore. tuko nayo mingi, tena ni tofauti. Okay. Wach Nyasaye ber kipuonjo ka ng'ato winjo kendo neno. Neno la Mungu ni nzuri ikifundishwa, mtu akisikia tena anaona, Moso ng'ama neno. sana sana yule anayeona. Ng'ama neno wuoyo go yot. Mtu ambaye anaona kuongea kwake ni rahisi. En kata korwenyo tikone ni irwenyo matin to dala midhiye to cho ineno baucha. Hata naye akisahau kidogo, utamwambia umesahau kidogo, lakini unakoenda ndio ile, ukitazama ile mbao, Nikech oneno tiwachone kama odhiye, sababu anatazama na umemwambia mahali anaenda, othiedho ka en gi geno. atatembea akiwa na tumaini. Amen. Amen. Nyasaye Mungu ikono ng'ato ni luka, luka, luka wuoth kama Nyasaye cha. wanaambia mtu tembea hivi, fuata hapa, Mungu ndio yule. Wae kotimo kamano to gike Nyasaye. Alafu akifanya hivyo atamfikia Mungu. Koro gik matimore Sasa yale yanafanyika miyo ji yie ni ng'ane ogik e Nyasaye adier. itafanya watu waamini kwamba fulani amemfikia Mungu kweli. Muma wacho ni pinyruodh Nyasaye ok odak kuom koko to dak kuom Agano linasema ufalme wa Mungu haujaishi kwa kelele, lakini inaishi kwa Eh? Isomo tin manade seche Jopuonjre mang'eny dong'? wanafunzi ni wengi. Okay, wasom. Achiel wes auchiel wach niya. Dhood Simeon, Shelumiel, Sorry, rapar mar chik. Pole, rapar mar chik. Amen. Ne wabiro nwabiro lamo Nyasaye, koro Nyasaye to wan alama lama. Tulikuja tutaomba Mungu, sasa Mungu hakika tutamwomba. Eh, wacho niya. Jehova Nyasachwa nowuoyonwa e Horeb kowacho, Maki. Shika hapa. Jehova Nyasaye ma Nyasachwa Mungu ambaye ni Mungu wetu nowuoyonwa e got Horeb alinena nasi katika mlima Horeb kowacho full stop kata koma. akisema, Amen. Wan gi duonde adek tuko na sauti aina tatu mapogo tek. ambao kutofautisha ni ngumu. Wan gi duond dhano, Tuko na sauti ya binadamu, wan gi duond jachien, tuko na sauti ya shetani, wan gi duond Jehova Nyasaye ma Nyasachwa. ndipo tuko na sauti ya Jehova Mungu ambaye ni Mungu wetu. Gimomiyo ng'ato onego gik e ng'eyo nitie. Kile inafaa mtu afikie kujua hiki. Amen. Amen. Jachien iluongo ni jawuon, jamiriambo ma ja anji. Shetani anaitwa huyo mtu mwenye uongo, yule ambayo anaingilia kati ya watu. Ka ng'ato ok ogik e gimiluongo ni ng'eyo, ng'eyo, Kama mtu hajafikia kile wanaitwa kujua, tiwuonde. Naye atadanganya. Awacho ni ng'ama kia e ng'ama iwuondo. Nasema yule asiyejua ndiye atadanganywa, To ng'ama ong'eyo lakini yule anajua ok diwuondi. Naye huwezi kumdanganya. Amen. Ng'ato nyalo pimo mana wach moro mobiro kuom ng'ato ka ng'ama gino notimore ne to onge en gi chir mar pimo wachno ahinya. Mtu atakuwa na ujasiri kueleza kile kimefanyika kwa mtu kama huyo mtu hayupo. Ka ng'ama gino notimore ne odonjo tinwang'o ka ng'ato ok nyal wuoyo nikech memory ne odong' empty koro. Kama huyo mtu ambaye hiyo kitu ilimfanyikia ameingia, utapata huyo anakosa ujasiri wa kunena. Amen. Mano kata field wani Hiyo hata katika hii uwanja yetu. Nitie ng'ama ka aneno anena nodonjo ni nachung' napuonjo tawinjo ka be weche orumo naruma. Kuna yule nikiona ameingia, hata kama nilikuwa nimesimama nahisi tu maneno yameniishia. Awacho ni nitie japuonj ma kaneno ni eh ng'ane opowore. Kuna mwalimu ambaye nikiona fulani ameingia. Awacho ni nitie japuonj ma kaneno. Kuna mwalimu ambaye nikimuona. Amen. Amen. Akone aban mumba ni abedo mana piny. Nasema acha nikakunje Biblia yangu nikaketi chini. Ji nyaka lore. Watu lazima wawe tofauti. Yeso paka e. Amen. Kiwinjo ka ng'ato wacho ni eh ng'ane tije tek. Ukisikia mtu akisema fulani kazi yake ni ngumu. Ere kaka ng'ane ma tije tek ting'iyo godo? Iko wapi jinsi huyu fulani ambao kazi yake ni ngumu mmezoeana naye? Otamo mana ng'at e chunye, otame e chunye. Amemshinda huyu kwa moyo wake. Ng'ama chielo to miyo chunye. Na mwingine anampa moyo wake. Koro nawacho ni ka ng'ato ok ogik e ng'eyo to jachien nwang'o nafas mondo oloye. Nilikuwa nasema kama mtu hajafikia kujua, shetani anapata nafasi ya kumshinda. Wach Nyasaye puonjo mondo ng'ato ogik e ng'eyo. Neno la Mungu linafundishwa ili mtu afikie kujua. Koro awacho nadwa napuonj ketho kar jot. Nilikuwa nimesema nataka nifundishe kuharibu makambi. Number 1. Ya kwanza. Be ing'eyo kama ijote sani? Je, unajua unapoishi sasa? Namba achiel apenjo ni be ing'eyo kama ijote? Ya kwanza nauliza, je, unatambua mahali unapoishi? Nikech wan e tiegruok. Sababu tuko katika kujihimiza. Ng'ama itiego Yule ambaye anahimizwa. Yeso paki. Gima itiego ywak, gima tiego no be ywak, ng'ama tiego no be kok otang' to hinyore, en be onya ywak. Kile ambacho kinanolewa kinalia, anayenolewa pia kinachonoa pia kinalia. Ndiko wacho ni Jehova Nyasaye ma Nyasachwa nowuoyo kodwa e got Horeb. Maandiko yanasema Jehova Mungu ambaye ni Mungu wetu alinena nasi katika mlima Horeb. Ting bad Yesu ng'ama ber. Ne, Muma kowacho ni arido mar Horeb, owuoyo e got Horeb. Agano lijasema mteremko wa Horeb, lakini imenena kwa mlima wa Horeb. Odimba adimba got kama twenyo tek. Imelenga tu mlima mahali kukwea ni ngumu. Ma to koro nowuoyo gi jomage? Sasa alikuwa ananena na watu wa gani? Joka Jakobo. Watu wa Yakobo. Ja Israel Mtu wa Israeli, ng'ama wuotho gi lek. Mtu ambaye anatembea na mnyama. Amen. Amen. Ja Israel ng'ama ne thiedho gi lek ma ka bor polo chungo odiochieng' to kanye kama gigoye kambi. Yule mtu ambaye alikuwa anatembea na maono, kama mawingu imesimama hapo ndo wanapiga kambi. Amen. Amen. Donjo tanjo ka jowadwa luongore ni my senior, my counsel. To wachno nokelore na ka ok apenjo. Aparo nikech asebedo e court. Niliingia nikahisi hao wenzangu wanajiitia my senior, my counsel. Nikakumbuka. My learned friend mane ok awinjo kaka wakinde luongore. My learned friend usikusikia jinsi mawakili wanajiita. Yeso kaka en. Amen. To naparo weche mipuonjo. Na nilikumbuka maneno ambayo yanafundishwa Ni wechegi yudo dala moro kogo chonge piny to wechegi ipuonjo apuonja ma dalani a a malo dhi adhiya dhi adhiya moyudo tiende mochak wuoth. Ya kwamba haya maneno yanafundishwa yanapata Hey. boma kama imegotika iinuke juu mpaka ipate miguu ianze kutembea. Haleluya church. Ni to weche mipuonjogi yudo ayuda ng'ama nineno ka kwenda huko machalo dasta ma wechegi lose nene ka ng'ama onego penj wach. Alafu haya maneno yanatengeneza yule mtu ambaye alikuwa anaona kama kwenda huko kama dasta, yanamtengeneza awe mtu ambaye ataonekana. Ma kilas maber manade. Hii ni darasa zuri ya aina gani? Amen. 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 Ni wechegi yudo ayuda dala moro ma nineno ka gima ber ok nyal bede ma dalano wechegi kopuonji to lok ma luonge ni min japuonj wuon chief. Ya kwamba haya maneno yatapata boma ambayo hakuna kizuri kingetoka. Haya maneno yanaandaa hiyo boma, mtu aitwe mama mwalimu ama mama ya chifu. Ndiko wacho ni Jehova Nyasachwa nowuoyo kodwa e got Horeb. Maandiko yanasema Jehova Mungu wetu alinena nasi katika mlima Horeb. E ndalo ma Nyasaye ne wuoyono, Nyakati Mungu alikuwa ananena, wuodh joka Jakobo nogik e tie got. mwendo wa Yakobo ilikuwa imefikia milima, To gigo kambi kanyo. wakapiga kambi hapo. Koro napenjo penjo namba 1 Sasa niliuliza swali la kwanza ni to be ineno kama ijote. kwamba je, unatazama mahali unakoishi? Nikech wan gi sipid wuoth ma ng'ato ne wuothogo, Sababu tuko na mwendo ambao mtu alikuwa anatembea nayo, kawuono sipid nyalo dok chien kata ok onyal sudo okwam e tie got. na leo spidi ilikuwa inaweza rudi nyini ama awezi kwea mlima. Wan gi gik mane timore Tuko na yale yalikuwa yanatendeka ne ng'ato kwa mtu to kawuono ok timre ne. na leo hayafanyiki. Gimomiyo ok timre en e tie got. Sababu haifanyiki ni kwamba yuko kwa milima. Amen. Amen. Yesu paki. Amen. Ka ng'ato okwamo e tie got, Kama milima gin e weche ma ng'ato nyalo paro ni ang'o manowachna manochora ma gik e tie got. ndiyo maneno mtu atakumbuka, afikirie ni nini niliambiwa ikanipeleka huku. Ting'iyo pek weche manowachi. Alafu wanatazama uzito ya maneno yalisemwa. Ka en ng'ama dwa ketho kambi man e tie gotno, Kama ni mtu anataka kuharibu kambi iliyo chini ya milima, tochako manyo weche moingo weche manochore mogik e tie got. naye anatafuta maneno kushinda maneno ambayo yalimsukuma mpaka kwa milima. Amen. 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 Be ineno kama ijote? Je, unaona mahali unakoishi? Wan gi ng'ama ojot kamoro Tuko na mtu anaishi mahali ma jochiende ong'eyo ni ng'ane ywak ga ogik kama kama to kanyo ok okal. ambao mapepo wanatambua kwamba fulani analia anafika kwingine ambao hapiti. Wan gi ng'ama ojot kamoro Tuko na yule anaishi mahali ma jochiende ong'eyo ni wuodhe en wuodh ndalo adek. mapepo wanatambua kwamba mwendo wake ni wa siku tatu. Pok nolamo Nyasaye ndalo abiriyo, en lam, ndalo duto mangima ne lambe en ndalo adek. Hajawahi omba Mungu kupita siku tatu. Ojot e tiend got mar Horeb. Yeye ameishi chini ya milima ya Horeb. Amen. Amen. In emochuni, in ema chuni, okay? Wewe ndio itakulazimisha Mondo ikal kata kik ikal. ili upite ama usipite, Kaluwore gi geche malawo bang'i kulingana na magari ambayo yanakufuata nyuma to gi midwa ni yombi. na yale unataka kuyashinda. Yesu paka ahinya. Amen. Awasome ne wadhi. Tusome tuone. Usedak e godni moromo, wichreuru, umak wuodhu, udhi e piny gode mag jo-Amor. Makine dhi ahinya. Yesu paki. Yesu paki. Muma wacho ni usedak e godni moromo, e tiend godni. Agano linasema mmeshaishi chini ya hii mlima ya kutosha, Usedak e godni moromo. mmeishi katika huu mlima ya kutosha. Kidwa keth kar jot, Wakitaka kuharibu mahali pa makambi, to ng'ato kuongo neno kaka osebedo, muda mosebedo. na mtu anatangia kuona jinsi ameketi, Nikech wan kama ng'ato nobede mtakatifu korito Nyasaye. sababu tuko na mahali mtu alikaa mtakatifu akimngoja Mungu. En nosomne wach ni riti, koro ochung' kanyo rito. Yeye alisomewa neno kwamba wewe ngoja, amesimama ya ngoja. Joma chapni dhi muomo kalo, Wale ambao wanaenda wanampita, en odong' kanyo rito. naye amesimama anangoja. Amen. Amen. Yesu opaki. Ka ng'ato dwa ng'eyo ni mondo owuog kama entie, Kama mtu anataka kujua atoke mahali aliko, nyaka ong'e lazima atambue. Ni kayanda lamo Nyasaye ni atweyo. Kama juzi niliomba Mungu nimefunga, To gik matweyo ema jochiendegi biro gonyo. Na yale ambayo nilifunga ndio mashetani wanakuja wanafungua. Kendo ka koro Satan atami, Tena nikiambia shetani nimekukataza, eko yora ka pi miyoro obiro abira. Ndipo atakuja kama maji inatembelewa. Akikuja, Asebedo e tie godni moromo. Nimeketi kwenye hii milima ya kutosha. Amen. Ng'ato nyalo bedo kamoro moromo Mtu anaweza kaa mahali ambayo inachosha ma gige lweny manochoko tigo te marum. Mpaka silaha za vita ambayo alisanya atumie iishe. Ma koro kata obayo to gin na nono. Sasa hata akirusha yatakuwa bure. Gige lweny go korumo Silaha zikiisha, ema ka ng'ato kono jachien akweri ndipo mtu akiambia shetani nimekukanya, to jachien timo atima gima nokwerono. Na shetani anafanya tu kile alikuwa amemkanya. En e tie got mar Horeb. Yuko kwenye milima ya Horeb. To Nyasaye noneno Lakini Mungu aliona, mowacho ni usedak e tiend godni ahinya. Akasema mmeketi hapa zaidi, Makuru wuoth uwichru wadhi. Geukeni turudi. Sama ng'ato wichore, Wakati mtu anageuka, en gima notame kalo momiyo ne en zero grazing no nyaka okethi. Inamaanisha kile kilimshinda kupita ambayo ilikuwa inafanya anazunguka lazima apite. Wan gi kambi mar gero Tuko na kambi ile ya ukali ma ng'ato nitiere. Ambayo mtu yuko. Duong' odok ne teko. Amen. Yesu opaki. Amen. Wan gi kambi Tuko na kambi modagi ambayo imekataa ni ng'ato ok ting' wiye, ok oting'. Ya kwamba mtu ainui kichwa. Onyalo leko gimoro mane olame Nyasaye gotieno. Anaweza ota kile ambayo aliona Mungu usiku. Mwaka naenda narudi ka gimoleko no ok ogike. Mwaka nenda mwaka rudi kama alichoota afikii. Keth kambi. Wewe haribu kambi. To wan ka wibiro kethe. Na tuko hapa itaharibiwa. Yesu opaki ahinya. Amen. Kendo ka ang' ogik ni ketho kambi to wabiro manyo tools mag ketho kambi. Tena ikifika kambi inaharibiwa tutatafuta silaha za kuliharibu. Ing'e ni ng'ato nyalo luwo yo Unajua mtu atafuata njia. Ma odong' kama dich. Njia ibaki mahali mfinyu. Onyalo luwo yo mogik kama dich. Anaweza fuata njia ibaki mahali amefinyika. Machune nowuotho koluwo lwete ka ng'e nikech yo dich. Inamlazimisha atembee kama ameweka mikono nyuma sababu njia ni finyu. To yo kidwa yaw, Na njia wakitaka kufungua, weche gin adek miyawogo yo. Maneno ni matatu ya kufungua. Wach namba achiel, Neno la kwanza, iwuoyo gi ji mos. Kwamba watu wananeneshwa kwa utulivu. Ni joma nogedo machiegni gi jowadwa daruru kendo. Ya kwamba hao watu walijenga karibu na barabara, tafadhali muhame. Joma nopidho yien, ng'oluru yiendeu ka ugo kwan idwa yaw yorni. Wale ambao walipanda mti karibu na barabara wakatoe kwa haraka. Kowuo kodgi ma gidagi, Wakineneshwa wakatae. to joka chako chiwo muda moro giduogo. Hao watu watapea muda alafu warudi. Koro ka giduogo, Sasa wakirudi, to giduogo gi alama makwar. Watarudi na alama nyekundu. Ot ma giyudo to giketo X. Nyumba ambao wamepata wataweka alama. Yien ma giyudo e dho yo giketo X. Mti ambao wamepata kando ya barabara wataweka X. Mano second warning. Hiyo ni warning ya pili. Ka jogo ok ochich moneno, Kama hawa watu hawajaona, third warning nitie. Sasa ya tatu iko. En iluonge ni fanya fujo uone. Inaitwa fanya fujo uone. Kendo en ibiro gi tinga ka ji nindo. Tena wanakuja na tingatinga watu wakilala. Kata koro ni igero gorofa koda in e iye kode minyuru. Hata kama ulijenga gorofa uko ndani yake na umezaa, Odi no emimuko. Hiyo nyumba yako ndio inabomolewa. Koro kiketho kambi to wabiro gi kamoro mok wadhi sayo Satan. Sasa wakiharibu kambi tutafika mahali ambapo tutasii Shetani. Haleluya. Amen. Kicho chare ga ming'a. Sababu imedharauliwa kwa muda. Ting' badi ne Manuel. Inua mkono kwa Manuel. Pod wawuoyo kama kwamanyo ng'ama neno kama entie e tie got mar Horeb. Bado tunanena tukitafuta yule anaona mahali aliko kando ya milima Horeb. Wan gi weche adek mamiyo ng'ato ketho kambi. Tuko na maneno matatu ambayo inafanya mtu anaharibu kambi. Wach namba achiel. Neno la kwanza. Wach moang ne ng'ato. Neno ambayo mtu amesinziwa. Odwaro Nyasaye ma jathek. Na anatafuta Mungu ambaye anaachanisha watu. E kinde kod jochiende moango ne wach. Kati yake na mashetani ambao wamemsinzia. Luongo dok ne teko. Amen. Wach namba ariyo en achaya. Neno ya pili ni dharau. Odwaro Nyasaye madwa golo achaya kuome ma jochiende ochayego. Na anatafuta Mungu ambaye atatoa madharau kwake ambao mashetani wamemdharau nayo. Jachien nyalo cha ng'ato. Sababu shetani anaweza kadharau mtu. Ojijo chak inwona muma ni auchiel. Rudia hiyo agano. Jehova Nyasaye Nyasachwa no owuoyonwa e Horeb. Jehova Nyasachwa nowuoyonwa e Horeb. Jehova Mungu wetu alitunenesha kule Horeb. Ji mang'eny gombo mondo Nyasaye owuoyenegi. Watu wengi wanatamani kwamba Mungu awaongeleshe. Kendo ji rito Nyasaye mondo Nyasaye owuo. Tena watu wanangoja Mungu aweze kuongea. Thoth neno ma ji wacho Zaidi ya ushuhuda watu wanafanya ni jowadwa jachien notima. ni kwamba shetani alinifanya. Tin ahinya mondo iwinje be ng'ama wacho ni jowadwa Nyasaye notiyona. Ni kidogo sana usikie mtu akisema wenzetu Mungu alinifanyia. En mani naromo gi lweny. Ni kwamba nilikutana na vita. Yesu opaki ahinya. Yesu opaki. To muma ni wacho ni Jehova Nyasachwa nowuoyonwa e Horeb. Na ile agano linasema Jehova Mungu wetu alituongelesha kule Horeb. Jachwech polo gi piny. Muumba wa mbingu na nchi. Ma muma wacho ni piny gi polo nokal. Ambaye agano linasema mbingu na nchi zitapita. To nuk kata nukta achiel mar wach Nyasaye to ok nokal. Hata nukta moja ya agano alitapita. Gik mirado godo mineno kalit machuo chunyi ka palago mago biro kalo. Yale ambayo unakutana nayo unaona yanakudunga moyo kama kisu, yote To yatapita. ka Nyasaye wacho ni nyalore to nyalore no nyaka notimre ok nokal ka ok otimore. Na Mungu akisema inawezekana, hiyo kuwezekana itafanyika, itapita bila kufanyika. Weche mineno ni miyi wich kuot go mago biro kalo. Hayo maneno yanakupa aibu, yote yatapita. Tuo biro kalo nikech tuo ni e pinyni. Magonjwa yatapita sababu iko duniani. Ang'o ma ok kal? Ni nini haipiti? Korona nyo obiro ka gi mbi maduong' Korona ilikuja na hatari kubwa, moluonge ni akori nya jo China. ikaitwa Akori binti wa China, Nyo okalo. ilipita. Grup moro be nyo owuok ka ni Gen Z ni koro gin ema gin mogik onge giparo ni onge nyithindo michak inyuol. Kuna kikundi ingine ilitoka wanaitwa Gen Z, wanadhani hakuna watoto watazaliwa tena. Moko biro ni Junior. Odeko moko biro nang'o? Junior. Amen. Amen. Piny gi polo nokal. Mbingu na nchi zitapita, To wach Nyasaye mok nokal. lakini neno la Mungu halitapita. Kata ineno iloki gi weche moko matindo ma pachi lokre. Hata unaona unabadilishwa na maneno madogo, mawazo yako yabadilika. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ok ang'eyo kaka nitieg ji ma ng'ato chung' firm pod ok ang'eyo. Sijui vile watu watahimizwa, watu wasimame kidete. Kendo onego ing'e, Tena inafaa ujue, onego ing'e unafaa ni ujue kata ichiew sa aboro, kwamba hata uamke saa 8 Yesu e Ruoth. Yesu ndio mfalme. Kata idhi e piny ma ji kia in, Hata uende kwa nchi watu hawakujui, Yesu e Ruoth. Yesu ndio mfalme. Kata jachien obiro motedo motoko chiembe, Hata shetani akuja apike apakue chakula chake, Yesu pod Ruoth. Yesu bado ni mfalme. Haleluya. Amen. Ting' badi ni Yesu ng'ama ber. Inua mkono kwa Yesu mzuri. Jehova nowuoyo kodwa e got Horeb. Jehova alinena nasi kwa mlima Horeb. Okone usedak e tiend godni aming'a. Akasema mmeishi hapa kwenye milima ya kutosha. Adwa napar ni ng'ama nyalo neno membe one kosedak kamoro aming'a. Nataka nikumbushe mtu ambaye anaona ameishi mahali zaidi. Koni ka ema masira oliwa Anasema hapa ndo dhiki ilinipata. ma ike nyathi Nikazika mtoto, pok awuok. sijatoka. Ka Hapa ema yande lalo olawa ndio kupotea ilinifuata. ma Nyasaye obiro konya. Mungu akaja akanikomboa. Taneno kapok ating'o tienda mawuok e tiend godni. Na wala sijainua mguu nitoke kwenye huu mlima. Ka Hapa ema narome gi lweny motama kalo. ndio nilikutana na vita ambayo imenishinda kupita. Maluongo jo Nyasaye omedona teko machielo. Nikaita watu wa Mungu wakaniongeza nguvu fulani. Ne gimeda to ne gidok to godni ema pod antiere. Waliniongeza wakarudi, lakini kwenye milima ndio niko. Wach mawacho ni dwaro ng'ama neno gi wang' ma iye. Neno ambayo nasema inataka yule anaona na macho ya ndani. Kendo wach mawacho ni dwaro ng'ama neno gima ji piem godo. Tena neno ambayo anasema inataka mtu anaona kile kinashindana naye. Moko ni gimomiyo afwenyo ni pod an e tiend godni. Anasema kile kimefanya nimegundua bado niko kando ya milima. En ni wach ma jowa lwenyore godo ni wach ni pok aloyo. Ni kwamba neno ambayo tulikuwa tunapigana nayo bado sijaishinda. Gimomiyo afwenyo ni pok awuok e tiend got Horeb. Sababu imefanya nimegundua sijatoka kwenye mlima Horeb. En ni file ma dalawa pok awinjo komiya. Ni kwamba faili ya kwetu sijasikia kama nimepewa. Nikech awinjo ka case number mag jomoko emisomo to case number marwa onge. Sababu nahisi kesi namba ya wengine ndio inasomwa lakini ya kwetu bado. Gimomiyo afwenyo ni pok aketho kambi. Sababu imefanya nimegundua sijaliharibu kambi. Kama yande apodho malwareni. Mahali nilikuwa nimeanguka hapa. Gima nomiyo apodho cha awinjo ka pod luwa. Kile kilifanya nimeanguka bado inanifuata. Jalo kobedo kama a Na huyu mtu akiketi hivi nokoni adwa nawuogi. anasema nataka nitoke. To kadwa nawuogi Na kama nataka nitoke, to kadwa neno ng'ama nie batha. nami sitaki kutazama yule aliye kando yangu. Chokruogni mara ng'ama chielo onge an ema an e chokruok. Mkutano ni wangu, hakuna wengine, mimi ndio niko kwenye mkutano. Amen. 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 Ka ng'ato opong' modwa yiecho chunye. Kama mtu Badi ne Yesu ng'ama ber. inua mkono kwa Yesu mzuri. Yesu paka ahinya. Yesu asifiwe. Kar jot iketho kaluwore gi kaka chuny ng'ato chal. Mahali pa kuishi inaharibiwa kulingana na jinsi moyo wa mtu uko. Lwenje ma ji romo godo Vita watu wanakutana nayo ng'iyo account mar ng'ato. yanaangalia akaunti ya mtu, Account mar ng'ato. akaunti ya mtu To account mar ng'ato na akaunti ya mtu luwore gi wach ma ng'ato choko. inalingana na neno mtu amesanya. Come on, hallelujah. Amen. Wan gi account ma ka lweny ong'iyo kama Tuko na akaunti ambayo vita ikitazama hivi to koni ne ok wanyal drene. wanasema hatuwezi kuimaliza. Wadag wapar diriyo mondo waduogi. Turudi tukumbuke mara mbili ndio turudi. To nitie account ma nono ma yweche yweche miyudego Na, ywech. tuko na akaunti ambayo iko bure ambayo kifagio peke yake ndio inapatikana hapo, Ni ywech nodhi kama mama machielo ywech. ya kwamba kifagio ilienda kwa mama mwingine, Mara ni dhiang' nochamo puodho dhiang'. kwamba ng'ombe ilikula shamba ya mwenyewe. Account no ni piny. Hiyo akaunti iko chini. To wadwa ni wawuog onyango sani ma kata ka account no ni piny wabiro goni harambe mondo wabug account ni. Tunataka tuongee asubuhi, hata kama akaunti yako iko chini, lazima tutainua. Gima ang'eyo ni loch ni korwa. Kile najua ni kwamba ushindi uko kwetu, Yesu opaki. Kendo in kama ber. tena uko mahali pazuri. Kama intiene Mahali ulipo eminyalo kinye jachien. ndio unaweza ukamchokoza shetani. Wabiro wuoyo ka gima ikinyo jachien. Tutanena ni kama tunachokoza shetani, Miwach weche machwanye machwanye. useme maneno ambayo yanamkasirisha, Mikone ni ninyalo loya kane jowadwa gionge e an ei jogi koro timane gima ne timo cha. umwambie unaweza nishinda kama hao wenzako hawako, lakini sasa fanya kile ulikuwa unafanya. Inyalo kono jachien ni weche gin ariyo. Unaweza mwambie maneno ni mawili, Inega jogi dhi ika ging'eny. unaniua hawa wanaenda kunizika ni wengi, To katami negi lakini ukishindwa kuniua kambi ni awuoke. hii kambi natoka, Kambi miketo ni awuoke. hii kambi umeweka natoka, Kambi miluora godo ni awuoke. hii kambi umenizingira nayo natoka. Mikone ni ok arit chokruok motieno kambi ni awuoke sani. Tena unamwambia singoji mkutano ya usiku, natoka kwenye hili kambi sasa. Haleluya! Haleluya. To Jehova nowacho ni mak wuoth. Na Jehova alisema anza mwendo. Koro wadwa mak wuoth wadhi. Sasa tunataka kuanza mwendo tukienda. Farao Farao, jogi dhi. hawa watu wanaenda. Mano kata opingo kata ok opingi jogi dhi. Hata akipinga ama asipinge hawa wanaenda. Amina. Amen. Amina. Nyasaye manochokowa kani Mungu ambaye alitusanya hapa ema aora Jordan nogomo ne moloko mol ataro. ndio mto Jordan ilikuwa imemgomea. Haleluya. Ka aora Jordan nyalo piyo loko mol kaka nobiro dok omuomo kwero jowadgi ni wadogu. Kama mto Jordan inaweza fanya mgomo, inaambia wenzake ya kwamba turudi. Ka ng'ato ochoko Nyasaye Kama mtu amesanya Mungu moyawo chunye ni Nyasaye donji. akafungua moyo wake Mungu ingie. Barua mondiko e kor yamo ne dala moaye. Barua ambayo ameandika kwenye hewa kwa boma ametoka. Kapok chokruok orumo to ooro barua e kor yamo. Kama bado mkutano haijaisha, anatuma ujumbe kule. Kona duogo dalano tabiro kagangora. Anasema narudi kwenye hiyo boma, lakini narudi kama nimejificha. Haleluya! Aduogo kagangora. Kik warom. Lakini tusikutane. Duong' odog ne ng'ama ber. Amen. Duong' odog ne ng'ama ber. Utukufu kwa mtu mzuri. Duong' odog ne ng'ama ber. Utukufu kwa mtu mzuri. Ok in otanda midekre. Wewe sio kitanda ya maradhi Ma midekre deki kapok onegi. Emomiyo iluonge ni midekre. Odeki kapok onegi. ambayo maradhi yanakukula alafu ndio inakuua. Odeki kapok onegi. Yaani unaugua kabla hujakufa. Emomiyo iluonge ni midekre. En gima deko ji. Ndio maana inaitwa maradhi, ni kile inachelewesha watu. Yesu opaki. Amen. Iyudo ka jomoko be wacho ni ng'ane chira oluwo. Unapata watu wanasema fulani ameshikwa na chira. Onge chira. Hakuna kitu kama hicho. Chira tiende ni chir a. Hiyo inamaanisha kwamba ujasiri unatoka. Chir kose a kuom ng'ato to gima noluoro cha nyaka time. Ujasiri ukishatoka kwa mtu na kile aliyofia lazima imfanye. Koro wan ka mondo irwakri gi chir. Sasa tuko hapa ujivishe na ujasiri. Kendo awacho ni kambi ma intie no to wadwa ketho wadong' gi dakika manok. Tena nasema tumebaki na dakika kidogo tuharibe hiyo kambi ambayo uko. An kaka idwa wuok e akia. Jinsi utatoka mimi sijui. Yesu opaki. Amen. Gima ang'e ni idwa wuok e kambino. Kile najua ni kwamba utatoka kwenye hiyo kambi. E dwaro ng'ama inyiero mocha ochaye. Ilikuwa inatakikana yule ambaye anachekwa amedharauliwa. Topenjo Nyasaye. Na nauliza Mungu Ni to jomidagogi. kwamba hao watu naishi nao, Jogi nomiyi asoya. hao watu walikupa hongo, To jomitiyonegi hawa watu nawatumikia, jogi tiyonegi nang'o? hawa unawatumikiaje? To jomiwinjo ka ywaknegi. Hawa watu nawasikia wakikulilia. Nyasaye yiero ji koso ok iyier ji? Mungu unachagua watu ama la? To ka ok iyier ji, Na kama uchagui watu, to kambi ma jochiende oketo e dalana ni oroma. na hii kambi mapepo wameweka kwa boma yangu imenichosha, Awuok. natoka. Ng'ama riembo ng'ato ok kone ni dhiyo. Yule ambaye anafukuza mtu amwambie amwambie toka, To gik motimo. lakini kile anafanya. Koro adwa ni tim ne jochiende tim migomo. Sasa nataka ufanyie mapepo migomo. Kendo ng'eni kidwa timo ne jachien tim migomo, Ukitaka kumfanyia tendo la to mgomo, gima nokelo go luoro cha giche miwachi. kile alikuwa anafanya nayo analeta uoga ndio useme. Kokone ni ok nyalre, kone ni nyalore. Akikwambia iwezekani, mwambie inawezekana. Kokone ni ok iyudi, kone ni e amako aseyudo. Akikwambia upati, sema ndio hii nimeshika. Kokone ni ok nine, Akikwambia hutaona, kone ni to maseneno katimore ni. mwambie ndio hii nimeona ikifanyika. Wach weche machwanye. Sema maneno yanayomkasirisha. Waketho kambi. Tunaharibu kambi. Haleluya. Haleluya. Chieng' ma Bartimeo Katimeo dwa ketho kambi, Wakati Bartimeo Bartimeo alikuwa anataka kuharibu kambi, e kambi mane nitie pile. katika kambi alikuwa kila siku. To penjo, Akauliza nikech ok onen, sababu haoni ni to mano ng'ama kalo, ya kwamba ni nani anapita. to kone. Akaambiwa, To ketho kambi gi koko. akamaliza kambi kwa kelele, Wuod Daudi, mwana wa Daudi kecha. ni rehemu. Koro joma en go koni, we gonwa koko. Sasa wale walikuwa nao wanamwambia wacha kutupigia kelele, Wuod Daudi, mwana wa Daudi kecha. ni rehemu. Tiende ka ng'ato dwa ketho kambi to gima jachien odagi no gin ema itimo. Hiyo inamaanisha mtu akitaka kuharibu kambi, kile shetani amekataa ndio unafanya. Shadrach, Meshach, Abednego Shadrach, Meshach na Abednego kono ruoth ni ruoth. wanaambia mfalme, mfalme, Dwoko ni kuom wachni ok thagwa. jawabu iko kwa hili neno To ilitusumbua, Nyasachwa mwatiyone. na Mungu wetu tunayemtumikia Gidwa ketho kambi moro. wanataka kuharibu kambi fulani. Koro gikone ni chwakuru achwaka mach. Sasa wanawaambia nyinyi, teketezeni moto, We are ready. Sisi tuko tayari, Wan ready mondo nyumwa e majno. tuko tayari mtutumbikize kwenye moto. Ka jachien kelo wach moro ni ok nyalre, kone ni nyalore. Kama shetani analeta neno kwamba iwezekani, mwambie inawezekana. Hallelujah. Hallelujah. To bong'ong'o jakamuga ma janyakach ka nokona Ong'ong'o wa kwa Muga hapo wa Nyakach aliniambia ni kone ni en ok onyal puro ne jowadgi mokwongo. alikuwa anaambiwa yeye hawezi limia wenzake wa kwanza, To ng'ong'o nopuro na Ng'ong'o alilima, wuod Doris. mwana wa Doris. Ka bando osechiek Kama mahindi imeshaiva, to kudho mach maduong' gotieno odhiambo odhiambo saa apar gariyo achiel. akawasha moto kubwa jioni saa kumi na To moja turo oduma obulo. akachukua mahindi akachoma, To chako go koko ka gima wach moro buoge. akaanza kupiga kelele, ni kama kuna neno ambayo inamshtua. Anyuonde machiegni kod oringo biro mondo okonye. Watu wa ukoo wako karibu wakakuja Kono wamsaidia. jogoda juta nukona ni ka muodo bando tadhi tho. Koro aluongo mondo one kaka dwa muodo bando. Wakamwambia, mliniambia mimi nikikula mahindi nitakufa, nimewaita mshuhudie jinsi nitakufa. Koro muodo bando ka anyuonde neno kone ni tho to nyaka itho. Sasa anatafuna mahindi, watu wa ukoo wakimuona wanamwambia kifo lazima utakufa. Ong'ong'o pod ngima nyaka kawuono. Ong'ong'o bado yu hai hadi wa leo. Duong' dok ne teko Nyasaye. Kwa nguvu. Kidwa ketho kambi to tim gima jachien ok dwa ni tim. Ukitaka kuharibu kambi, fanya kile shetani hataki ufanye. Tiende ng'ama dwa yudo gima pok oyudo nyaka otim gima pok otim. Inamaanisha yule anataka kupata kile hajapata, lazima afanye kile hajafanya. Ang'o ma pok iyudo Ni nini haujapata midwa ni iyudi? ambao unataka upate? An gima dwaro adwa ni mondo iwuog e kambi ma intie. Mimi kile nataka utoke kwenye kambi uliyo, Kambi ma on and off mar midekre ni. kambi ambayo inaenda ikirudi hii ya maradhi. Hallelujah. Hallelujah. Yesu opaki. Kata ka en kambi mar koko mar lweny. Hata kama ni kambi ya vita, Inyalo loso migomo mikoni ogik. unaweza tengeneza migomo useme imeisha, Aa ogik. imekoma. Ing'e ni wan gi gimoromo ng'ato. Tuko na kitu imechosha mtu. Ojijo dhako nyuol mana ka en gi ich. Ojijo, mama anazaa tu akiwa na mimba, To sa nyuol dhako kogik to obiro nyuol chuo nitie kata onge. lakini wakati wa kuzaa ikifika, atazaa hata kama wanaume wako ama wapo. Wadwaro ng'ama nyalo mako ich mayud muoch. Tunataka yule atashika mimba apate utumbo, To koro adwa nyuolo gimoro e chokruogni tanyuole ne dalana. asema nataka kuzaa kitu kwenye mkutano na izalia kwa boma yangu. Ok maber abera ma ng'ato koro joore chunguru koro wadwa dhi chiemo pap odong' ne ng'ano kata ji dhi chiemo kata ok dhi en okia. Si kitu afadhali ndio utasikia mtu anabaki kwa uwanja na watu wanaenda kukula. Gimomako gamen. Kitu ameshika nayo miereka, Omako kode amen mine to mino. ameshika miereka inamzungusha anamzungusha. Haleluya. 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 Ting' bad Yesu ng'ama ber. Inua mkono kwa Yesu mzuri. Ong'ama dwa kelo gimoro e ode. Mtu anataka kuleta kitu kwa nyumba yake, Kono jomoko puonjo nyithindgi anasema wengine wameelimisha watoto wao nikech ne gitiyo. sababu walikuwa wanafanya kazi. An Nyasaye noyuda kaonge tich matiyo. Mimi Mungu alinipata kama sina kazi nafanya. Pi wang'a ni Ma Machozi yangu E bank madhi banyo. ndio benki naenda kutafuta. Chonga ni Hii goti langu ema dhi e kor ot. ndio nitakuwa ninaifinyilia kwa ukuta. Okono Nyasaye ni Nyasaye. Akaambia Mungu, Mungu, Bina mopogore kaka isebiro ne ji. kuja tofauti kushinda jinsi umekujia watu. Nyasaye Mungu, tina moloyo kaka asekoni ni ti. tumika zaidi ya jinsi nimekuambia utumike. Nyasaye Mungu, adwa ni wede gosiepo ne gimomiyo nimaka. nataka majamaa na marafiki waone sababu ulinishika. Nyasaye Mungu, adwa ni anyuola ma aye. nataka ukoo ninayotoka Ong'e ni in ema nimaka ok din. watambue kwamba wewe ndio ulinishika, sio dhehebu. Nyasaye Mungu, ketho kambi. kuharibu kambi, Ketho kambi mar kwecho. kuharibu kambi ya kuomba. Duong' odok ne maneja. Utukufu kwa meneja. Kendo ne Sasa tena tazama, kwecha kwecha to chieng' moro onego tami. Ayie gi jo ng'ama tamo ng'ato e gimoro. wewe omba tu, lakini siku moja inafaa ukatazwe. Joma miyigi wuondi. Wale ambao wanakupa wanakudanganya, Gitami yudo giri wuon. wanakushinda kupata chako mwenyewe, Haleluya. Haleluya. Gitami yudo giri wuon. wanakuzuia usipate chako mwenyewe. Donge pok itho. Bado hujafa To Nyasaye ok kaw asoya. na Mungu achukui hongo. Nyasaye Mungu mawuoyo gi ji e got Horeb. ambaye ananena na watu mlima Horeb, Koro lweny magikeni chalo got Horeb Nyasaye. nasema vita nimefikia ni kama mlima Horeb. Ok aluong ng'ato. Mimi siiti mtu, Mm-mm. hapana. Gik mamedo ji chir Yale ambayo yanaongeza watu ujasiri en ka ng'ato okalo lwenje kende. ni kama mtu amepita vita yake mwenyewe, Ka ok ogone rambe okalo kende. kama hajapigiwa rambe ampita peke yake. Duong' odok ne teko. Mano kata wach machielo obiro to okono Nyasaye ndalo moko. Hata kama vita imekuja, atasema Mungu, nyakati zingine Ka gika machalo kama kama to nibiro. nilipokuja mahali fulani, Mungu ulikuja. Nyasaye ndalo moko. Wakati mwingine Mungu, Kaka oriyo kama kifo imekwama, ibiro michiero na nyathi. ulikuja ukafufua mtoto. Nyasaye ndalo moko. Nyakati nyingine Mungu, Ka gike nyiera minyiera. nilipofika kwa kicheko na chekwa, Nimiya aluongi nauma maumo leke. ulifanya nikakuita uma ambayo anafunika midomo ya watu, Kech nibiro miumo leke mane nyiera. sababu ulikuja ukafunika meno To yaliyonicheka, ka in ema ne umo leke ka. na kama wewe ndio uliyafunika meno, Wach madongo mane mbele nani. neno nimebaki nayo iliyo mbele yangu, Kal koda. vuka nami, Kal